Erokamano nyakoromogi kumiero Ramogi TV odhiambo machielo majaber odiechieng' mokwongo e dwe mokwongo e higa mar 2025. An gi geno nyakoromogi ni intie kod ngima makare. Jehova Nyasaye otayi wuok e higa mar 2024 kendo koro wadonjo e higa mar 2025. Puoch gi pak ka wago erokamano ne Jehova Nyasaye kuom miyowa ngima kendo e higa manyien. Kamoro amora ma intie nyakoromogi akunga mosi ni Happy New Year. Kama intie no, bed ni intiere ot kata bed ni intiere oko e wuoth, yiero Ramogi TV en puoch gi pak kuom dhialowa ka wachako higa manyien mar 2025. Wan bende wabro dhiali higa ni mangima kaka ne wasingo ka wakelo ni kuku mag weche mamulo ngimani kendo mamiyi bedo gi ng'eyo e higa duto. Mano e singo marwa ka wamedo kwa Nyasaye mondo omed ritnwa. Nyakoromogi wang'iyo ni mago motimore chakre ne pinyru, chakre oganda nyochak dhialo nyasi mar rwako higa ni nyaka gi kinde ni, ka bende waluwo ni mago ma pod oganda nigodo gi geno ni higa mar 2025 biro kelo. Mokwongo, thund weche. Jo Kenya orwako higa manyien e yo makende ka ote mag geno medo wuok kuom oganda, kama moko to geno margi pod oduono. Kaka wachako higa manyien indi, wachako higa manyien gi paro manyien kendo gi dwaro gik moko maber. Nitiere moko bedo ka timo mabuogo ngima ji, kendo samoro gin gik moko mamiyo ji bedo gi luoro. E ote magi mag loko higa, jodolo medo siemo sirikal olok kite higa mar 2025 kendo tim gigo madhi bero ngima oganda jo Kenya. Nyaki yuechi mi bede pika kor ka ng'iyud kuon michamo. Samoro nyalo bire pitido ka pigni okogo. Idok dala kaka idhi chako onge. Odwaro swaru moridie yeka. To gin sirweche makirwakogi gi makiti. E sigana makende kawuono warango sigand mine ma jolupo mag rech nyapus e gwenge mag Sango Nyakach. Nyakoromogi jaloko mare iluongo ni Wilson Ochuka. Bed thuolo matudri koda namba en 33000 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X en @Ramogi TV KE. Nyinga en George Bati. Machiegni higa manyien mar 2025 ochopo kendo oganda jo Kenya nyoyuoro kuonde mopogore opogore mar rwako higa manyien. Moko kuomgi nyoyuoro e ute mag lamo, kama moko to noyuoro e kuonde mag ng'ona. Kata kamano, oganda chiwo pachgi ahinya to ewi chal mar piny Kenya kod lokruok ma digiher mondo mi gine e higa manyien mar 2025. Efinya Kidi yawnwa weche manyien ma saa achiel mag ang'ich welo kod report kaka higa ne orwaki. Tarik 31 higa 2024. Odiochieng' manyirito kod siso e piny ngima. Oganda jo Kenya nyoyuoro kar kwan gi kuonde mopogore mar rwako higa manyien. Moko kuomgi nyoyuoro ute alam mar duoko ne Nyasaye erokamano. E kaunti ma Migori, kanisa Kopere Maombo, oganda nyoyuoro misa matakatifu ka giwer kendo pamo gi mor mogundho mar rwako higa. Jogo ma e kaunti ma Kisumu bende nokodong' chien. E kanisa mar ACK, jogo ma nyoyuoro alam nomoko pil mach e kanisa e kinde mane girito rwako gweth higa manyien. Higa mar 2025, kaunti mar 047, wadoro ne kila ng'ato higa maber, wabed gi kwe Kenya mzima, ji obed gi kwe. Chal makama bende none e counties mamoko pachoka kaka Narok kod Nakuru, kama bende oganda nyochiwe pachgi e wi moko kuom lokruok madegi her neno pachoka higa mabiro. Ka giloso, giwacho ni nengo mar ngima oseidho, kendo tim mar ndhiyo kod lal gi rowere bende nyaka tieki. Economy imekuwa mbaya, but we hoping next year kila kitu itakuwa sawa. What I want the government to do is to pay the interns. Kopogore gi kanisni, e kaunti ma Nairobi, oganda nyoyuoro ute math mar duso miel kendo bilo kaka yorno mar weyo chien chandruok mag higa mokalo. Dakika manok ne saa 6 mar otieno, oganda nochako kweno gi mor. 6 e wang'e. Miruti mag nyasi nyomuoji kendo kor lwasi nopong' kod pil mach. Ranyisi mar chakruok manyien.
En mana mor ne oganda Jo-Kenya kod piny ngima mar loko higa ka koro oganda Jo-Kenya geno mana ni jatend piny William Ruto biro keto kenge mag duoko piny pek mar ngima. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Kapurwani motene kod weche mag rwako higa manyien ni jodolo mag dinde mopogore opogore pacho ka koro medo kwayo piny owacho mondo kony e weyo thuolo rowere ma oselal go gi ji ma ichich godo ni gin obila. E ote maggi mag yawo higa manyien mar 2025, jodolo kwayo sirikal mondo ojiwre mar rito ratich oganda kendo timo lokruoge mabiro bero ngima oganda Jo-Kenya. Jafwambo marwa Judith Omondi miwa moko kuom ote mag jodolo. Tich adek tarik 1 dwe mokwongo mar higa manyien, higa mar 2025. Jo-Kristo mole ute lamo ma opogore pacho kama ngima mar duoko erokamano e neno higa manyien mar 2025. Thuoloni jodolo notiyogo e kuong'o tim mar teko rowere tok chik ma osebedo katimore e pacho ka. Jadolo mar kanisa ACK Mama Seno South Charles Ong'injo kaachiel gi mar kanisa duond warruok kod chang Archbishop Winnie Owiti ywak ni piny owacho winjo wero go duto thuolo. Ker nyocha osingore ni ok bi mak nyithindo kendo, to waneno kaka kata mano mak go pok ogolgi kendo ok wang'eyo kuma gintie. Sirikal wacho ni gikia jomomakogi, to onego bed ni sirikal ong'eyo gima timore e piny. Kokamano to wabiro kawo sirikal kagima giriambo. We want to be assured of our security kendo cases mag abductions mondo dog chien kabisa, mondo kanitiere ng'at maketho e Kenya ka to tere i court to jiki kaw chike e lwetgi kaka seneno timore kaka jadolo kendo sekelo ne Jo-Kenya luoro mang'eny. Omiyo awakwayo ni mondo jowadwa mosemaki mondo gony kendo kanyalore to mondo tergi e court mondo chajgi. Bende jadolo mane otelo e chenro mar lamo e kanisa mar PCEA ma St Andrews Nairobi oyango moko kuom rem ma sirikal owinjo rangi. Magi oriwo timo lokruoge makare e okumba mar thieth mar SHIF kaachiel gi lai manyien mar chwalo omenda ne kuonde tiegruok mamalo. Not happy about the transition from NHIF to SHIF/SHA because the transition has not been smooth. It has had very many hiccups where people who had money in their NHIF card cannot use that money in the new arrangement. And when they go to hospital, they are turned down or made to pay. The new university funding model has also not worked very well because it has awarded scholarships to those who may not deserve and denied scholarships to those who may deserve. Kama moko kama oriwo jadolo mar kanisa koperi ma St Joseph Ombo Migori to kwayo kwe hera kod riwruok e kind oganda Jo-Kenya. Waduto wabed ka jomoko achiel kaka jokang'ato achiel kaka jo Nyasaye duto te mondo gigo mahinyo ngima ng'ato, gigo ma buogo ngima ng'ato obed maonge higani. Nyasaye mondo telnwa mondo ber mare moritwa ndalo duto. Love your neighbor as you love yourself. You must show mercy to your neighbor because God is a God of mercy. And you must know as you spread this gospel, it is by the grace of God you are what you are. Judith Omondi, Ramogi TV. Kosurene jatend piny William Ruto okone sirikande biro neno ni obila matiyo kod teko mathoth kuom jopiny matimo ratiro magi e kinde mag ng'anyo okawnegi okang' mar chik. Ruto kone okang' mar nywando jotelo mag duond buche mamoko e sirikal en mana yor tego demokrasia mathurka. Magi obedo ote mar jatend piny e twak mare mar yawo higa manyien, nyasi manobagi e kaunti ma Kisii. Walter Nyambaga nigi ler mar wachno. Bana kaka iga jatend piny chiwo twak ne Jo-Kenya mar rwako higa manyien, William Ruto ne otimo kamano e kaunti ma Kisii, e kama ne otene kod jotelo gi welo mamoko mogwel e kar jot mare ma adundo. Achiel kuom ote manyo miyo pek en rakruok mar obila moserakruok godo gi Jo-Kenya. Ruto ogo bade piny ni kuom adiera obila oserakore kod jopiny kendo tiyo kod teko mathoth kuom jopiny e kinde mag ng'anyo. Ruto
okoni migawo marango tije mag obila nyaka kaw okang' mar chik ni obila mag kamago. They must continuously strike a delicate balance between delivering robust security responses and enabling the enjoyment of these rights and freedoms. It cannot be denied, ladies and gentlemen, that there has been instances of excessive and extrajudicial actions by members of the security services. At the same time, it must also be acknowledged that due process is underway in appropriate institutions to ensure accountability. Matimore kinde ma familia mathoth pod ni kod luoro kaluwore kod jogi mayande oteke kod obila. Kendo nyaka sani pok oyudi ka jatend piny William Ruto to okuongo jok matiyo kod mbui kendo keto pichni to kod weche moko ma ok nyis luor. These are clear signals that our moral fabric is at risk of decay, exacerbated by various factors, including the manipulation of digital technology, particularly social media, to amplify antisocial behavior and erode moral values. Ruto koni kuom thuolo mokalo, sirikande osebedo kod achiedh nade mathoth, kendo weyo ka kor sirikal orwanyore, kendo hanore mokalo, ma ne dwaro ka okang' mongirore mar bero lwasi mar Kenya. Jatend piny okone wacho suru ne omiye wich bar matamre gi nono. We needed a coherent plan to address these obstacles, deliver the transformation of our nation's needs, and provide every Kenyan with the opportunities they deserve. You, the people, made it clear to us as leaders that compliance with revenue measures must be accompanied by a stronger commitment on our part to deliver greater transparency and efficiency in the administration of all public resources. Jatend piny okoni sirikand Kenya Kwanza ne oyiero mar medo nywando jotend duond buche mag siasa to kod jotelo mathoth e sirikal e kaka yudo thuolo mag dongo demokrasia kendo nyaya achiel mar oganda. The broad-based bipartisan national conversation we are having with leaders from various political formations seeks to extend the principle of inclusiveness to its widest possible reach without compromising the fundamental values of competitive democracy and diversity in viewpoints. Our goal is to enhance, not diminish, our identity as a free, open, democratic society founded on constitutionalism and the rule of law. You have been to Homa Bay 8 times in 2 years. The children of Homa Bay from every corner can now see what the presidency is, and that is profound. We have come here in the spirit of friendship, in the spirit of working together, and in the spirit of encouraging leadership at the top level by His Excellency to find us united so that it is easy for us to work together. Kopogore kod twak mayoridore, jatend piny kod jotelo mamoko nyobedo kod thuolo mar mor kanyakla, kendo juso kagerwako iga ka bende emanyo juse koda kawer mar Kasongo. Masani jo Kenya masayo sirikal etiyo godo mar dhianyone e mbui. Ruto okawo wend Kasongo no gi erokamano. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Weche ne thoth nyakoromogi Kisii ka golo kata wer mar Kasongo bende ji nojuose matin kirwako higa manyien mar 2025. Kowere kod mago ni seche ma jopur mag niang' e kaunti ma Migori puoyo piny owacho kuom lokruok ma osebed ka itimo e sekta mar niang' e thuolo mar higni 2 mokalo. Gidwaro mondo piny owacho omed keto lokruoge chike ma itiyo godo e tayo kembe mag piny owacho. Kaka miwa report kod jafwambo marwa Jojuma. Higni 2 mokalo lokruok osebedo e sekta no mar niang'. Gino bende osemedo geno ma jopur ma niang' e kaunti ma Migori. Chudo mag gope mag jopur niang' miyo Kamasoni jetatije mongirore ka achiel kod keto chike mata sekta no mar niang' e pacho kae. Gin mokum gigo eko ma osetimore e sekta ni mar niang' e kinde mar higni 2 mokalo. Penjo maduong' en ni lokruok gi bende koro osechopo dwaro ma jopur niang'
ma osebedo kamanyo lokruok. Jagoro mar jopur Niang' e kaunti ma Migori e borruokno mar jopur ma ong'ere kaka Kenya Federation of Sugarcane Farmers Arguing Sadongo wach ni geno osemedore, kata kamano pok ochopi dwarogi duto. Management masani tiyo dang' awach ni pok wajaje maber ahinya nikech nyocha ka nyocha gichako tich. To kaluwore kaka nyochako nwaneno nochako maber, even though nitie kuonde moko pok waneno ka pok orirore maber machalo chudo mar jopur. Omiyo maendi to pok wabiro wacho ni management ni mato makosa, wadwaro ni mondo payment obed prompt. Adongo wane chikego mag Niang' ma oketi beyo, kata kamano gidhi mana konyo jopur Niang' po ni koro oketgi e tim kako winjore. Gima duong' e chik en implementation. Chik nyalo bedo maber, to ka ok orit chikno to bedo useless. Omiyo wan wacho ne government ni chik mobiro ni gi make sure ni chik ni otiyo kako onego oti. Jopur Niang' wane nitiere mathoth ma bende koro onego tim mar bero sekno mar Niang' ma oting'o ni oket jogo mantie kod lony makare mondo kota kembego mag Niang'. Jagoro mar jopur Niang' ni e kaunti ma Migori Agweng' Sadongo wacho ni ber ka ikelo lokruok e chike mag kembe ma idendo kaka Companies Act mondo eka lokruok malong'o koyudre e yo ma itago kembego mag Niang' e pacho kae. Company Act onego bed ni kuonde monego bed amender en management machalo parastatals. Management mar parastatals rach nikech iyudo ka nitiere process moket mang'eny makata ka kambi dhi marach to decision making ok nyal bedo kamoro achiel. Iyudo ka pod idhi okadho okang' ma kang' obiro gik ni koro onego bed ni gi make decision, gik moko osekethore modhi marach kabisa. Jolo jopur mag Niang' kae miyo gi kothe mag Niang' machiek mapiyo. Gin moko kuom gigo eko ma jopurgo mag Niang' e kaunti ma Migori bende koro dwaro mondo koro piny owacho ka okalo kuom kembe mag Niang' mag piny owacho koro tim. Kambiwa mar Sony nywa neno ka gichako maber kendo nyo gitemo tero kodhi oko, but pod nitiere kuonde masida nitie nikech kambi ok nigi fleets ma ginyalo terogo gi supply go seed cane. Omiyo jopur ogolo puothegi to mondo giyud seed cane e wang' sa ma chandruok. Iyudo ka jopur mang'eny ywak nikech kodhi ok chopnegi e wang' sa. Kata bed ni kambirego Niang'no mar Sony en achiel kuom mago piny owacho, Geto Deso, jagomrok ma jopur Niang' wacho ni kambi ni sani osechako tegno kendo onge tiende mondo koro dese. Chenro mane sirkal nigo e weche machalo mag leasing mag kembe mag sirkal ok wane tiende ka management inyalo ket maber to sirkal oketo pesa michenjo godo wabedo gi modern machine. Ginyalo loko mashine machon mondo kelgi mashine manyasani. Mano sirkal nigi uwezo mar timo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Chenro mar kawo pach jopiny e wi kodhi mar oduma manyasani mane kod nyinyo mar GMO dhi nyime pacho ka ko jopur jokanyo e sekta mar pur bende medo chwalo pachgi. Sirikal dwaro ni mondo osingne jopur ni kodhigo ok nyal hinyo ngima jopiny. Jafumbo marwa Frederick Omondi nigi ler mathoth. Paro medo nyuolore pacho kae seche madwaro nitie mondo otim nonro mar fwenyo ka kothe mag oduma ma omede nyinyo mag GMO ber gi ngima dhano. Jo Kenya, jolony mag sayans kod apisas mag sirikal timo romo e gwenge ma ipure oduma ka gitwake paro ma sirikal ni godo mar kelo kothe mag GMO pacho ka. As a regulator, we are there to ensure that the GMO process that is being done by our Kenyan scientists is a good research process. Luoro osebedo ka nitie ni dibe ni kodhigo nyalo kelo midhiero mar kansa e dend jopiny. Ka sirikal koro neno ni nonro mar sayans kod kawo pach jopiny dhi konyo e neno ni jopur obedo gi chir ni kodhigo ok nyal hinyo ngimagi. We have come up with a guidance document called coexistence guidelines, where the non-GMO and the GMO farmers will coexist. There could be temporal separation, where the GMO farmers can plant a little bit early, so that to avoid the cross pollination. Maize inasaidia sana maneno resistance kwa magonjwa, inasaidia resistance kwa mambo mengi. So siku yenye wakulima wetu watajua manufaa ya BT Maize, kwa kweli nchi yetu itapona. Kata obedo ni wachore ni kothe ma omede GMO nyalo medo yuto ne jopur kendo geng'o tuoche, kute kod thuth matucho kor oduma kapod gintie puodho kod ka osekagi, moko kuom jopur pod nigi luoro
ni kothego ok ber gi ngima dhano kendo nyalo tieko kothe kod pur manyachon. Vile tumefunzwa GMO hatutumii chemicals mingi, na unajua chemicals ndio inadhuru afya yetu. So kwa saizi naweza himiza wakulima tunaweza jaribu GMO tuone, tusikatae, sababu ukulima saizi inaenda kwa technology. I'm confused because maybe somebody has interest somewhere. Simply because mtu anakuja kueleza iko hivi, GMO sikatai. Lakini let the real professionals wakuja watuelimishe. Kama ni daktari akuja aseme okay, this GMO iko namna hii. Kama ni neema waseme iko namna hii. Tulipata kutoka kwa waziri Moses Kuria kabla hajatoka katika idara hiyo ya kwamba unapokula chakula ya GMO sijui utamea matiti, sijui utafanya namna gani, sijui ndevu wa mama watamea. Hiyo mambo mpaka saizi haijakuwa proven na maabara husika. So hizo tu ni chechezi, ni mambo ambayo wanasiasa wanatumia kuharibu labda nia nzuri ambayo wataalamu wameweza kutuletea. Chenro no mar kawo pach jopur biro dhi nyime nyaka chieng' wuok tich ka sirikal geto winjo dwaro mar jopur mag oduma ewi kothe mag GMO. Frederick Omondi, Ramogi TV. Kowere kod motene kod weche mag pur kaachiel kod weche mag pith Nyakwaromogi. Bad migao marango gigo matimore e kor lwasi onyiso jo-Kenya ni obed kod horuok ka nonro dhi nyime ewi chuma moro manyiso ni olwar apoya kowuok e kor lwasi kendo podho e gweng' ma Mokoko e kaunti ma Makueni. E ote margi apisas mag bad migao no wacho ni mano en ranyisi mar chumbe mathoro chut kowuok e ndeke moyiedhi midendo ni rocket ma dhi nyaka e boche nyaka e lwasi ma iye. Kaka jafumbo marwa Hilda Obuya lero, sirikal olero ni odhinono matut mar ng'eyo ler ewi chumano mapek ne romo kilo 500 ma poth kancha ne opodho kuom jodak makono. Chieng' wuok tich e kar saa 8 kod nus mar odiochieng' jodak magwenge ma Mukuku e kaunti ma Makueni nyocho buok kaluwore kod lwar mar chumano ma lachne romo mita 2.5 karatil mare en mar kilo 500. Jodak magweng'ni pod nono lwar mar chumano ma nyocho podho gi teko mathoth kendo milo pilni mar mach. Kitu kama mtetemko, yani thunderstorm ikalia, so kutokea wakasikia ni wakipiga duru kuangalia, nikaona kitu inazunguka juu ikitoa moto, kuna ingine ikafly ikaenda hivyo. Sasa hiyo ikakuja ikizunguka ikaanguka huko. Hiyo dhanda ilitoka, kulikuwa na mtindiko, nyumba ilitingika kiasi, yani ilikuwa mzito sana. Hivyo ndio niliona. Sasa tukakuja tukakimbia tukitafuta, tulikuwa tunadhani ni ndege. Sasa tukaenda tukaiona, tukapata ni kitu ya sako kubwa sana. Apisas mag sirikal marango weche mag lwase kod science mag gik matimore lwase oselimo alworano matimo nonro ewi chumano. A space debris that has fallen in this location, and we are at the scene to identify what, to assess the impact and to gather views and what the area members saw about the object. So indeed we can confirm we've located the item. The area locals should not be scared. It is a part of a space object, which is in form of a ring, a metallic ring, possibly from a rocket separation stage. Mama mwenye shamba imeharibiwa na fence yake na shamba yake imeharibiwa sana. Kwa hivyo tumeachia hapo ndio sasa wakuje watoe kitu yao na alafu wa compensate mama. There was a very quick response from members or from officers from Kenya Space Agency who have assured us as a community that there is no cause of alarm. Bad migao marango gigo matimore kor lwase Kenya Space Agency e ote mare wacho ni chumano en ma ochot ka owuok e achiel kuom ndeke moyiedhi mafuyo nyaka e lwase ma iye ma otisi ni space mago ndeke ma iluongo gi dho ngere ni rocket. KSA wacho ni gigo machot kowuok e ndekego mag rocket owinjore wang' kendo lungre e kor lwase kapok gichopo piny. Makmana ni seche moko girem ma ok giwang' gino ma ginyalo lwar ka thothne gilware kuonde ma oganda ok odakie. Duolno wacho ni gisekawo chumano kendo idhi timne nonro mar yango hie kama nyo owuokie. We should not be scared. Our skies are safe and nobody should panic.
Msikuje mkaseme mnahama hapa kwa sababu vitu zitaanguka. Hapana. Hilda Obuya, Ramogi TV. Erokamano nyakwa Ramogi gi ripot mar Hilda Obuya. Chwalwa yweyo marwa mokwongo weche manyien mag ang'ich welo dhiambo ne nyakwa Ramogi odiochieng' mokwongo mar dwe mokwongo higa mar 2025 ma en Ramogi TV achiel kachiel ka wakelo ni weche manyien mago mosetimore kod mago mapende pod wamedo luwo ni nyakwa Ramogi. Gi thuolo ni wang'ie moko kuom ote ma uoro ka Reverend Jojo Yomba Pat Gweng kona ni Bati. Erokamano nya Happy New Year 2025 Ramogi TV. Dr. Bishop Okoth Okoye Wuod Nyasaga wacho hore wuod Degmo wacho ni ariwora kod jodolo wetena ikwero wach mar ndhiyo jende eyo ma ok odhi kare. Okelo Luoch ma Jakiranda ka chieng' Wuod 7 wacho ni thu Happy New Year. Wuod Tsunami higa ochopo kendo akwayo ni hayo maber. Awuoro gimomako ganda kinde higa mokalo koro wageno ni higa ni biro bedo makare. Morris Dianga Wuod Kamgundo wacho ni Bati Happy New Year. Udi Migocho akwayo hayo maber. Kendo akwayo jomatindo mondo giyie gitie gi social media eyo marito wach nyakwa Ramogi. Mano e wach ma bende iwacho ka kod yago ma medoro na ote margi. No kanyo bende Wilberforce Otieno mano wuod North Kenyamkago kona ni Bati. Erokamano nya Happy New Year 2025. Ageno ni Jehova Nyasaye dhi telo ne oganda ne mondo gibed gi ngima makare higa manyien. Hayo maber mar higa manyien Deputy Governor Joseph Oyugi Magwanga, Jode Luis Maira mano Nyatanga, mama niluongo ni Pamela Oko mar Kodwogo School kachiel kod Honorable Mark Nyamita gi jo North Kenyamkago duto te mondo gibed gi hayo maber mar higa 2025 mano kowuok kuom Wilberforce Otieno mwana wa Aoko mano mar Uriri kata North Kenyamkago. Nyakwa Ramogi aneno ka bende ji medo orona ote mopogore ka hawe maber ne oganda duto te kowuok kuom Odhoch Soja Wuod Katieno ng'isani kata obedo ni en kod kuyo chako higa gi kuyo mare e gwenge mag Nyamelo, Migori County, to wacho ni ogeno ni Nyasaye biro rito anyuola mar joka Ter duto te e kinde ma gin kod kuyo. Mano bende kaka joka Osogo bende Nyasaye mondo miyo gi kwe e kinde ma gi medo yuago Popo Lela kachiel kod Joko Twande bende ma yuago Wuna Yuni. Erokamano ahinya. Evans Umogutu loch mar pinyni mano wuod Uriri bende kona ni Happy New Year ne jo Uriri duto te. Madiluongo ni Evans Umogutu loch mar pinyni wacho ni entiere Migori County kendo hayo maber ne jo Migori duto te. Erokamano ahinya. Ka bende aneno ka Liliana Kugo bende kona ni omor kendo kwa hayo maber ne jo Migori duto te e thuolo ni magichako higa manyien mar 2025. Nyakwa Ramogi nikech thuolo we akaw yweyo madundo kadugo pod an gi weche mamoko manyien. Ma en Ramogi TV ang'ich welo. Ugeno mondo walok iga wachak gi design mopogore kendo in gi geno mar timo gigeni mang'eny. Sama imongo kiloko igani nembele design cha moderi mzai bro siste mong ti nembele. Happy New Year. Happy New Year. Royal Mabati Factory Limited. Ma en duka mari ne gedo duto magoyo witado. Sani wan kod yor chudo ma itimo mos. Chul deposit mar 40 mondo wakoni mwandu ma inyiewo kodwa odiochieng'no nyaka kama intie. Ofani nitie mani kindeni mar nyasi mar sikuku. Parni wakoni mwandu ma inyiewo kodwa nyaka kama intiere nono maonge chudo mora mora. Ne mathoth yuana tole namba 0722-63-83-83. Go oda mar nyiepo kodwa kawuono kokale mbui marwa mar www.royalmabati.com. Weche kod chike manitie nyaka luw.
Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Ma en jaoda, nyinge en John Dennis. An kode ne wayudo masira makoch mar apaya. Gima nyalo paro winjo ewi masira no en break mapoya gi luar mar matoka. Jaoda ne nie piny mar matoka ka lwete konchiel oliero e kom achiel ka pache olal. Natemo luonge ka atuome ma pache oduogo. Kaneno chiew nokona ni okonyal winjo tiendene. Laktar nobiro, laktar okanga, ni Dennis oyudo ng'ol, kuom mano okochako wuoth kendo. Wachno noturo chunya, kendo osebedo jaoda kuom higni 12. Pacha ool kendo okawinj ka an kare. Amanyo kony kuom jolony e weche mag paro. Bedo jarit jatuo oken tich mayot. Duok ng'we nyamburko piny. Ng'we airi titi neko. Majioni kendo nyakora mogika na singo ni bang' yweyo wan kod weche mamoko e kardak masango rota e Nyakach. Mine nyiso chir margi kagiyoro nam mondo gilure Nyapus e anyuongi kaka yor yudo konyruok margi. Ondamo makama keto gi kamarach mar gamo tuoche malandore pi kod monj mag libende. Ma en sigana manyiso sigana ni kod chiwruok kata sinani kod chiwruok makende maminego kaloe kakoro gin kod kwayo mondo giyud sir. Ripota marwa Millicent Adhiambo noyuoro kama minegi tae chenro margi kendo ma e sigandgi. Eko gweno kinyi mang'ich kapok tong wang' chieng' omienjo. Dwaro mar yudo konyruok dhiro mine masango rota mondo woge udi pile ka pile ka gidhi manyo yor migago ei nam. Mine giluwo Nyapus, small aquatic fish, gi dho ngere, kit rech mayudore e anyuonge manie nam kata e water hyacinth gi dho ngere, kendo giuse kata mana e nengo mapiny mar $50 ka ng'eny to $100 kende. To kata obedo ni tijni tek kendo ponge achiedh nade maketo ngimagi andaki, gitime nikech onge yor yuto machielo mar konyruok. Ondamo ka ondamo magigoyo ei nam Lolwe chal mana gi tij goyo punda kata gambling gi dho ngere, ka mondo mine gi konyre nyaka gichul nengo mapek kod dendgi. Sigand minegi manyiso chiwruok kinda kod siniani mar yudo konyruok kata tek nade e kinda paka magikaloe chalo kamae. Ne Josephine Achieng' Otieno, ma en miyo modak kende tok ne wito wuon pare, nochako tij kilwa mar Nyapus e higa 2005. Olero kaka osetieko higni mahaw 20 e tijni komanyo konyruok ne gi nyithinde. Pigni dadonje higa mar 2005 to nadonje kaluwore gi chandruok. Samoro wadonjo sa 12 kogo kech walarore kech ji ng'eny maywaye mondo mi yud chance kamidonje. Koro samoro yudo ko wadonjo sa 12 wadonjo sa 1 to wawuok sa 8 kata 9. Wan dhano malaro dhano chiegni ko pangore kwa tung nyaka mwalo piny walaro chieng' dhano 1000 gi wiye. Nyaka iywechi mi bede pika kor ka ng'iyud kuon michamo. Samoro nyalo bire pitido ka pigni okogo. Idok dala kakidhi chako onge. Jony gi olo kokalo kuom tich matek. Ogorore elenda wang' Josephine, ranyisi mar pek magikaloe ka giluwo Nyapus. Koro pigni waere kaluwore gi gimomiyowa. To en chandruok e samoro kiya wi bari
Kise pudhe ka koro wasanwa pudho olalani. Ka ng'iyo to kori rami. Koro mimi wan gi sida mang'eny e pigni. Kony to konyo lakini wan gi sida mang'eny. Wan gi tuo kor, samoro nyalo gowa nyaka gi diep. Rau senywa mang'eny. Kata ng'eye warado go kar kae ndi to ng'ech ing'eni kirado to en ng'ama ite idhe madhi malo kama. Tuonde warado go mang'eny. Nitie moko warado go mamoko wanege ipi kato moko twaringo wawego go kanyo. Kech samoro duong' mok inyal nyagori kode kendi ng'ata chiel. Ting' mar luwo nyapus nyoroga Josephine gino machune mondo kolor skul onywak lwedo gi nyithinde e dhiro keyo miyudo gi luya e kinda chiedh nade kama kato giyude yor konyruok. Mae kama watiye to ne entie sikul. Koro miyo mondo wayud pesa mondo ka samu yaw sikul to ang'i kaka wanyiewo ne gik moko magidogo sikul. Koro kwa biro kode to wariwo pesa nindo to wanyiewo go gik matindo ndo to wakano to ka yaw sikul to gidok sikul. Nyithindo mamoko bende picha mako ka konyo jonyuolgi e yoyo tol mar luwo nyapus gino manyiso ngima nyithindo mopong' kod chiwruok gi midhiero mamayo gi chia mar dongo makare kaka nyathi owinjo dongi. Komachielo mine mamoko bende matimo tijni mar luwo nyapus kikwongo go wang'i kuomgi tinyalo paro ni giyach. Ooyo, mano ok nyathi mirito gi ilo mondo onyuol, to en midhiero mar tuo mar alaremo kata bilazia gi kizungu, tuo makoch magigamo e pi kokalo kuom ng'ich sama kute mag chuodho ochuogi to mana nikech chandruok e yor manyo migago. Nokawa ka iya ni ne silimdi to sani iya kut makata kaka nyalo konyora onge masani koro kanyal donje i pigni. Onge yache iya ka anan gi pek piye momiya pek ni. Midhiero makama chuno mondo minegi orwakre mapek ka giluwo omethe makwan gi hawa 4 kata 5 kaka yor geng'ruok ne kute mag pi mamiyo gi tuoche. Kata kamano temogi gore lwanda. Odwaro swaru moridi e iye ka to gin sirweche makirwako gi makiti to kata gi makito kudni to donjo. Onego be ni rwako gi kata 4 gi baika kokikaw law kokinyum to bang' nyumo law to kudni cha pod donjo. Kata ngitim manang'o to pod en e yi kanyo en kanyo ling' ka thum. Midhiero makamagi e dho wath masangorota koro chuno mondo minegi omony yath mar gayo rem ma kizungu dendo ni underdosing ka gidenyuok gi rem magin go nikech nweng'o margi ok nyal romo miyo gi migago kod thieth makare. Mondo yani othiedhe dwaro pesa to pesa na onge go. Mondo yani odog kaka ne an onge pesa. Kiyudo mang'eny iyudo siling 100 to 100 ni ok nyal teri osiptal to 100 ni ok nyal konyi ot. Samoro pesa midhi nyiewo godo yath onge. Kech kata gi siling 50 ni arundo siling 110 pok arego. Adhi yudo moko kanye. Ang' na ninda maonge yath mamuonyo kendo kinya chaka duogo mane pigi. Osiptende wa gionge yedhe mag sirikal gi magi nyalo konyore. Koro chuno gi ni ing'iewa and ng'iewo magi ng'iewo gi underdose. Ewi mano midhiero mar lokruok futo mar kor lwasi kata climate change bende medo gi chandruok mathoth e ngimagi ka peyni ariyo e alworano osenimo e pi kaka nam medo ng'ok ka duogo oko kendo muonyo lowo motuo. Ng'ok mar nam lolwe ka duogo oko bende rocho tij luwo nyapus ka koro chuno minego mondo sikre e ikut mar nam ataro ka gidhi gi iye gino mamedo keto ngimagi andaki. Ka sama backflow ni biro to pi bedo mang'eny makoro ka gidonjo e iye kanyo pi nie ng'utgi. Koro sama pi nie ng'utgi ok giti maber. Kaeto nikech gini be nigi kute mopogore opogore. Koro nyiso ni ka pi ogik nyaka ng'uti to from down nyaka ng'uti kute go kayo. Koro gitime atima ni gionge gi gima ginyalo timo to gihinyore. E kindi midhiero makamago minegi oramo ni nyaka gimeny pile ka pile mar yudo konyruok kaka ginyalo dolo okumbo. Kata kamano sinani mar dhi nyime kod tij luwo nyapus dok chien miyo gikwayo sir kod kony kuom sirikal. Ka sirikal nyalo konya jowadwa to gikonya mondo ngimana oduog kaka ne en. To pesa mayudo kata ok nyal konya kata business. Ok nyal konya e business. En pesa machamo kode ka taka gikro taka orumo te anota dhi e lili kama. Kata kaka nyathina nyalo dhi sikul onge to dichuo to nosetho. Giminyalo timo ok wane mana ka sirikal omiyowa pesa moro matin kata kony moro mondo ji owe donje iye. Kech kako medo biro oko pi bedo matut.
Dwagomba kata pesa moro ayago ala moro mopogore gi ma. Kae gin tuoche nitie mang'eny ma ka thieth onge ma regular to ngima jowa gi kethore. Koro kinyalo ketnegi thieth ma sirikal nyalo ketonegi thieth bang' ndalo moko to ikelonegi kar thieth to githiedhore. Apani mano nyalo konyogi. Wanyalo kwayo sirikal mondo ng'i kaka geronwa wang' pi wani mondo kik omukre kech omawa ndara. Mandara mar adek. Mine e dho wath ma Sangorota temo gweyo oko chan. Kata kamano gimoko e kind dhier mogoyo limtidi kod lwasi mar tich mang'aw mikelo kod ng'ok nam lolwe ka duogo oko nikech lokruok futo mar kor lwasi kata climate change gi dho ngere. Koro gidwaro kony mochwere mondo ngima gi odoge wang'e. Magi timore kinde ma piny owacho bende nigi chenro mar dwaro keto e tim mapiyo okenge mag kedo gi midhiero malokruok futo chal mar kor lwasi kata climate change kelo ne oganda modak e alwora mar nam lolwe kaka yor kelo resruok kod fongruok mochwere ahinya to kokalo e teko gedo mar yaw makor Usoin. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Sangorota, Nyakach, Kisumu County. Ogoromogi kaomero dhi nyime ni jatend piny William Ruto koro singo ni piny Kenya, Uganda kod Tanzania biro bago tuke mag CHAN dwe manyien kolaro ni obiro neno ni jaorak mane omi tich mar tieko kongo alap ma Buhungu otieke wang' sa. Ruto lero magi e alap ma Mumias Complex e tuke mag final mar laro simbo mar adhula ma osir kod gavana ma Kakamega Fernandes Baraza. E tukego tim mar veterans anoloyo Lirembe Arsenals kokalo e tielo mar penal ka e tuke mag nyiri tim mar Busoso Queens ema ne owuok e joloch. Vile umejionea, Western Region is the home of football. Na sisi kwanza kabisa tunashukuru kwa sababu umetenga muda wako, umekuwa na sisi hapa na vijana, sisi tunakuza talanta ya vijana wetu hapa. Shabiki.com imekuwa mdhamini mkubwa aswa kutusaidia kuhakikisha kwamba zile mipango ambazo tulikuwa tumeweka kama serikali ya gatuzi katika hili dimba zinawezeshwa. Naenda pale kukabiliana na contractor kwa sababu nasikia ni contractor mjeuri. Mimi naenda kukabiliana na yeye kwa sababu hatutaki uzembe. Tumempatia pesa, tumemwandikisha kandarasi, ile kazi anafanya kama ni kazi ya harusi. Ile kazi ni kazi ya wananchi na tunataka ifanyike kwa muda unaofaa kwa sababu ile kiwanja tunahitaji katika michezo ambayo inakuja hapa mbele. Erokamano nyako Ramogi kuom keto Ramogi TV giko mar weche manyien na mag ang'ich wero odhiambo ma kawuono odiechieng' mokwongo e higani. Potgi pak ne jafwambo ma Millicent Adhiambo kuom ripot manimba kaachiel kod Hilda Obuya kuom wach mar gima oa e polo makoro sani to jo Kenya dwani oyal kata obedo ni ngero koni gima oa e polo ok yal. Jaloko mara osebedo Wilson Ochuka, nyinge en George Bati, warom saa 3 oriti masani. Enjoy all your This year, hakuna stress. Citizen Duka na Quickmart tunakuletea the ultimate back to school basket for only 1,823 shillings badala ya 2,175 shillings